Ochopo sama koro to nyaka penji penjo niendi en mana ni samora mora mi penji ka penjo niendi to nyaka ibedie gi mirima matin. Abuk chako gi wacho ni atimo mos makende ma Nyasaye okete kumokwe kuom lalo nyathini manyako. Ano kamano. Mise lalo kacha sande. Ingeni wacho ga pile ka pile kacha sande nyako Ramogi Ajuang ni lit mar lalo nyathi. Janyuol ema winje mogik. Lakini sana sana kitemo nono ngama winjo ga lit ahinya en ga ngama miyo. Masa manga madichuo winjo lit. Okiot sana mondi winj ka nyikwa Ramogi lose wiye. In kaka Willis Raburu ndalo mane ilalo nyari. Gino no maki ahinya. Midhi nyake mbui. Kiwacho ni ang'eni ntie malo kacha cha inena. Makata mna weche maniriko kacha sana ne gin weche mag mirima. Nitie nyakwa Ramogi Ajuang moro mantie pacho kacha chande. Embe okadhe gima imbe nikale. Ere kaka inyalo jiwo ng'ano niendi e wi lalo nyathi gi kako nego bedni ithieth kata ni sudo mbele bang lalo nyari kata nyari kata mana wuodi. Mano timre anyway podolis na woyo ka gi Julie Gishuru at some point embe not this is the same thing and this was years osekadho one kata igni apar to no wacho ni kochopo birthday podo yoga nikech iparo especially since I'm still fresh so but ignerio iparo every single thing iparo hospital iparo gimani rwako iparo jok manentie buti iparo gik maninyisi nikech in fact kata after of course the death never the more koro ingeno ngich mane kanyo no yudo kata ka koro idwa dhi shopping to ikadho boot fridge that ngich no ne na tesni nikech aparo you know and I don't happening for jokma probably neno ato gidhi through the same thing first especially ka una couple nyaka ungeni un joma different in terms of kako odwa grieve. Nitie jok maka gimoro timre machal kamano gidwa ni o gidwa woyo sano gidwa ni imigi sometime gidhi kata giriembo matin kata gidhi giwuotho gidhi gibed gi paro giywak nikech nitie the same thing mani wacho samoko kata ngami dakgo oknya mi thuolo mar ywak ngisi ni abia man neno so nyaka ungeni gini otimre to both the reason why and rightly so the lady emutingo nyathi enemo feel the kicks kata afterwards and then mind the scars the pain and even after because you know your body is ready for nyathi koro poured after you do come maybe kata nyathi also a few weeks or so later ineno ka breast milk podu koro those things you know really affect a lady but also ngeni the man embe nen kanyo for the journey embe nen kanyo mani mako ich nen kodi no mako lweti into the hospital no wuoyo gi nyathi no nen gigeno kaka nyathi ni dhi bet kaka udhi bet samoko be nikech as a couple who dhi through so much who hope ungiyeno ni ka nyathi ni obiro bo bedo like a reconciliatory sort of thing koro so ka nyathi no tho imbe a part of in tho a part of geno no koro tho a part of gik mani iparo udhi timo kaka especially ni nen nyako koro wacho ni hey, this is daddy's girl koro yani I think ni nyaka okay I think ni nyaka idhi for some therapy although keno one gi problem ni therapy beche tek koro an lucky enough ni an gi therapy nikech kumati at least in insurance koro nyadhi therapy but therapy konyo nikech as a man nyaki iwo about it and na yudo ka kata ambe na chako way about it jino chako orana message ngisani oh by the ambe gini no tima to my family okdwa ni aywaga my family okdwa ni awo gingisani
forget about it. Nyasai di mi moro. And it's true. Nyasai nya mi moro. But that doesn't take away from the fact ni nyathi moro no se nentie gigeno modhi. Koro yudo ni nyaka ichicha enya nyaka ibed gi a presence of mind ng'eyo niya nyathini nen marwa wate. So as much as ambe awinjo lit, imbe iwinjo lit. To as a man, the best thing minyatimo yud other men mosedhi through the thing. Nikech men ingeso gani man up baso be at the same time nyaka ibed there for jaodi. You see, so idil ge situation where idwani imbe ibed gi teko, idwa miyo jaodi teko, to in kumi yude teko no onge. Onge ngami wuoyo go. To kata at that point be, especially ka ni keto geno ni nilemo, inyawacho ni Nyasaye to aselemo, asebed kodi, ka en tich kanisa asetimo, ka en luoyo ma correct asetimo, ka en somo muma asomo muma, ka en lemo walemo kendo amako lweto walemo, ka en lemo ni nyathi walemo ni nyathi ma oluonge gi nyinge. To koro sani nin kanye nikech chieng' no kata jolemo be nobiro Mungu wacho ni no gik moko dhi bed maber, un dhi uru nyime, trust in the Lord, everything will be okay. Then it happens. So in at a place ma koro kata Nyasaye no okidwa kata wuoyo kode, ipenje ni to nango ang'o kata penje okidwa wuoyo kode. Inene iwacho ni then gik moko temo nyisa gi mu usiku lande kanisa kaini faith uwacho ni okadwa wuoyo gi Nyasaye, but at the end of the day Nyasaye be understand that time. In fact, it is better kata ki wuoyo kode king'isa ni okadwa wuoyo kodi, nikech na geno kama na timo kama to nyathi otho. So at that upon manani, the other thing, as they say, as cliche as it is, you take a mana one day at a time. Kaka woni chio kiwinjo marach, winjo marach. Come on. Kichio ka ingi some sort of happiness moro matin, beda kamano. To especially times samini winjo marach no, kiki bed koroni okone ka winjo marach. Nyaka kora we winjo marach nikech nyaka ji onena ni an ng'ama strong. Ka winjo marach, kidwa ywagi, kidwa nyiero, kidwa dhi go koko e forest. Samako na adhiga Paradise Lost. Adhi deep into Paradise Lost. I just go and scream. Yeah, just because there are times there's a time I can sometimes he talks to us in moanings and groanings that only the spirit can understand. Korosa moko, you just go and scream because that's the only language ma nyabedo understood. So that's atemo malich. So I get it. Willis, sama ya wawangwa lakini ntire mapodo dago marpenjo. Yes. Willis jiongei kaka ng'ano endo molony e weche mag fwambo kod keyo. Kendi moro ojende ahinya. Sama gigi te otimre ni, min ot udivos godo kata weru godo. Nyathi bende Nyasaye odwoko kamano ae kata chande. In bende in kaka dhano, in kijana iwacho ni ika pod tin, anyalo kao kang machielo, anyalo move on. Mineki move on. Ichaki ng'iyo koriko ni endi, iwacho ga wan kaka jofwambo gi keyo. Sama ine yamo, in mar jopiny. In property mar jopiny. To bende samidok oko kendo pod in mana property jopiny kech kami wuothe gi siemo macha Willis. Dagomb mar penji, emotional distress kod disability mane intiere godo ni endi kata misebedo go nyako kang masani. Ere kaka isetemo kete achiel kachiel mondo dhi on the positive side gi tich mari kod fans magi kod image mari man oko kacha chande. Come on. The other thing maji onego par ni
kaka na wacho chani sama ibiro kae mos wang'adi Willis nikech judgment be nitie nitie jomo ose ng'ado ni bura kacha chande on the negative or move on too fast on the positive ere kaka gigi isetemo in kaka dichuo mabende okonengo ywage mwanaume ni kujikaza ando kajikaza anta mara yakta yoga lakini mano obiro bange to apani by the time anagini ne team the other thing ni nasebet ka asetio ka igni apaga chiel so and over time no kaka ni wacho in the beginning gik moko mang'eny sebet ka timre you know in my life so gima natimo en ing'enge and asewacho on several occasions ni 10 over 10 dong ji dwa wa bebe ji dwa ni adhi ago koko ji dwa ni artist obiro ji omor so you know mane kaka itime idhi adhi I teach imor to most of the times in fact for about 1 month or 2 even natimo 10 over 10 nikech no room around 1:30 am ko rumo ni tadonyo mtoka by the time achopo ot literally as I work all the way to ot kendo ka chope parking marot poda bede mtoka I work so nikech at the time unfortunately especially tijuani sama abiro noche ni yes nyiko Ramogi nyiko Adam gi hawa nyinga Willis Raburu ji okongeo the things ma okanya biro kora chako you work as much as you want to seem human ben teach so gimana timo enia ana wacho ni sama and start teach to abedo careful nikech be inyatiyo gi tijno ka therapy to what happens ka maybe tijno rumo kata ngato timoni gimore teach koro the atmosphere can correct koro gimitimo niya sama koro ywak no ideal gi the pain away from teach so that by the time ibire teach in able to deliver so mane gima natimo Yenyeni Raburu ma indipenjo mogik madahero mar mono mi apenji kapok waloro twak makawuono ni endi. Sani endi ichung ne lose wi duondi ya wot onagi. Inte gi foundation moro mabende jiwo ya wot onagi tingo gi malo kendo konyogi. Adwa ni lose mana machuok kende e wi foundation ni endi. En yo mane mabende osebet ko jiwo nyikwa Ramogi Juang to ang'o mise yudo makare ewi foundation mani chako mar jiwo ya wot onagi winjo ywak gi inyalo loso kod nyikwa Ramogi Juang. Men generally ji wacho gani kigi ywagi mingeni otimo gani ka gimoro timore aluongo osiepega wadhi wa metho wanyiero kata ka wacho ni ni Willis lin chotokaro no wei to lino wei na to nitie Stella iywaga ngonya thing jogi ng'eny to an naketo gina Stella an nahero Stella koro wabo nyiera kanyo wametha to sama koro kong'o serumo to koro idong kendi odong awacho kani dakika 15 kapok inindo mane kuma koro iparoga kuma intie kumidwa dhie give the situation as is. Koro the reason mana achako foundation or gi podcast ilongo ni Caveman. First of all naluonge ni Caveman nikech ji wacho ga ni Caveman en nga ma primitive okia gik moko en the basic form of humanity. Nikech adwani wadog kanyo wadog to a place where kama mane waneno match mane Caveman discover match ne gimor gipenjo ni to match ni wanya tiyo kode timo wanya tedo kode sama koyo nitie wanya winjo some warmth moro koro that inquisitive nature ama the men onge go tinde nikech ji oseketo the expectations on them ni as a man kikiwagi as a man be strong as a man provide but take benini ni provide aya ka in gi shida anema winje ka idwa dhi hospital anema teri ka idwa ngisa kaka jithagi kendo anema bet therapist to anta adhi irnga kuma koro atuo
Who do I go to? So I encourage many men. Can nitie WhatsApp groups, nitie foundations, especially what you agni, because that is normally the weakest. Jiwacho gani ka ineno ka Willis yuak, kata kineno ka a certain man yuak, gino lit. But you know, you ka lit, to I discourage from yuak. Koro ku men manena ka sani ku winjo yuak, yuaga ne uru. Kudwa wuoyo apart from metho. Apart from the metho, better na uru somewhere. Ungise ni ineno Willis, ineno Obado, ineno Tom, ineno Peter, John, and gima kama timre inya konya. Kata ka ok inya konya, beda na iwinji. Mono onge gimoro ma you know, ketho our level of sobriety. Onge gimoro ma nitie wamadha chai. Chai ni be wamadha moromo. Too much of something is dangerous. To wawuoyo to waketa ler and we move forward. Yeah. Erokamano Willis Raburu. Erokamano. Nyakora moga juang mane luongo ni Willis Raburu. Wamedoga wacho wuok tich ka wuok tich ni en duond ya wuoto nade. What is your story? Mane gi mwapenjo di chik ma mbaka nino en mane in kaka kijana mobedo kanyo endo, in kaka dichuo mantiere pacho kanyo endo, iwinjo mar Willis samoro in idhod chunyi kanyo endo nitiere gimoro mise mako mahinyi ahinya tiyudo ka gik mwamako gi moni dhi mbele giduoki ga chien kata giketi chunga kar tiendi miwacho ni kamiluko rio keto wacha okinyal wuogi in kanyo. Stochi en mane, mbaka ni en mane. Facebook page na en Stella Brenda Ochieng. Inyalo donja inbox kanyo endo kata Twitter mara @StellaBrendaOC1. Kidhi kata chande e Instagram nyaka nyimach inyalo mia stochi wabro yudo thuolo kanyo endo mar bedo kodi. To gimomora ma Willis owacho mabeda gombo siemo wang oganda luo maneno wakawuono. Ka nitiere owadu, nitiere babau, nitiere nero, nitiere jaherani makale gimoro matek nyakwara moga juang. In kaka ngama miyo, kisungu wacho ni like polls. To nitiere bende unlike polls. Donge ma attract. In kaka nyamin ngano, in kaka min ngano, in kaka jahera ngano, wakony uru ya wuot luo chango. Nyathi nyakach. Nyarocheng. Tieknwa chenro. Nyakora moga juang osebet odiochieng' maber ahinya ka bende waduoko erokamano mathoth ahinya ne Willis Raburu kuom biro e chenro no endo mar Mbak Ndalo aka Wabebe mabende kawuono dwa ywake matin lakini kata na ywaka adok ywak maber to onego be gi wacho ni giluwa Willis Raburu on Twitter, Willis on Instagram, to be kapok iwacho ang'eni Obado ywago sa kado wacho ni awacho gani in English awacho gani successful people look like you. Ni the reason why awacho kama ni successful people look like you ni ki idhi ing'iyori e kiyo ni ng'amine no mane ng'ama nya make it in life, mane ng'ama and strong, mane ng'ama onego bedgi all of the blessings. Koro successful people look like you to be kama wacho marach and the great Manchester United. What ye kanga? Luonga ni Lin Ramogi nyar nyakach. Inyalo cholo na ote mari ka bende dibedi ni kadhe tuo kata mana shida mora e wang book mamara kata sande Lin Ramogi nyar nyakach, Twitter @Lin Ramogi ka bende Instagram ayudra nyar nyakach.